ma opogore opogore kaka pile ng'eni wamenyoga moko kuom nyinge manitie gweng' ma Wagusu yudore e kaunti ma Siaya. To bende ng'eyo sigana ewi chakruok mar nying mar Wagusu. Millicent Adhiambo man jafwambo marwa menyonwa nonro mar Wagusu e chenro ni moyiedhi mar ng'e gwengewa. Mana kaka pile Nyakoromo Gajwang' arwaki kendo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Pod wago tach mana e kaunti ma Siaya, kaunti namba 41 e ward ma Central Sakwa. Wan e gweng' miluongo ni Wagusu. Iwacho gani wuothe kine Nyakoromogi. Anang'e gani nyinge madhigi Wagusu, Ogusu. Ang'e mano Ogusu mar bando, ma bende jomoko luongo ni Osoglo ama Oguslu. To kawuono ayudo ni en nying gweng'. Iparo ni ang'o miyo jogweng' nyalo chako kama gidake ni Wagusu machiegni. Nyakoromogi wachaka nena kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' ma Wagusu. Mana kaka pile Nyakoromo Gajwang' arwaki kendo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Pod wago tach mana e kaunti ma Siaya, kaunti namba 41 e ward ma Central Sakwa. Wan e gweng' miluongo ni Wagusu. Iwacho gani wuothe kine Nyakoromogi. Anang'e gani nyinge madhigi Wagusu, Ogusu. Ang'e mano Ogusu mar bando, ma bende jomoko luongo ni Osoglo ama Oguslu. To kawuono ayudo ni en nying gweng'. Iparo ni ang'o miyo jogweng' nyalo chako kama gidake ni Wagusu machiegni. Nyakoromogi wachaka nena kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' ma Wagusu. Wagusu ne en ng'ama miyo to notedo nodongo. To koro kaka odongo ne chuore to nodhi omiyo chuore nying. To ne ginyuolo nyithindo mang'eny. Nonyuolo muoda, onyuolo rateng', onyuolo afwamba, to onyuolo ndiri. Koro joge nodhi ma odhi okendre bang'e ma koro Wagusu obedo ni ne en Wagusu kamano. Original Wagusu nowuok kuma iluongo ni Waende. Koro Waende no nonyuolo yawuoyi 5. Moro ne en Nyamwanda, moro ne en Wagusu, moro ne en Ende, moro ne en Mnara, to gi Chidha. Koro mane ma kama ne Wagusu pogre mowuok ma Wagusu obedo kae. Gusu ne en mama. To ne en mama manokend gi ja kamoro ni Kamluang' mamalo. Koro mama ni nonyuolo wuoyi miluongo ni Rateng', nonyuolo muoda, nonyuolo adero, nonyuolo nyandiri. Koro e nyandiri ka ema ne en dhoot marwa maduong' ni iluongo ni Gusu. Gusu no ne en dho nam mar beach mar nam mane mine ne luokre ka rech obiro tikelo to ji chiemo. Koro wuoyi manonyuol ni Gusu ne en ng'ama duong' kendo ne en ng'ama ratego manong'e tije duto te mane Gusu nyalo konyorego. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Wagusu. Adier ni kanye? Ne wa originate from Got Ramogi. Kwarwa iluongo ni Matar. Now the family of Matar modong' en kowuor wuon Oguna ma nyakwaro ma iluongo ni Dok Leunda, iluongo ni Dulo. Ne wadak kamoro miluongo ni Sinyanya. Lo modongo mamodake cha machalo Wagusu. To kano luongo mondo wadog wasettle kanyo, parents wa nodagi. Nok wanyal dok chien nikech maugo nosegolowa kanyo. Koro ne gidwaro few people mondo odogi. To ne wabiro kane walure gi Lake Victoria. Ma ji obiro settle ka. Kama Wagusu nitie ni, ok ne jo Wagusu ne nitie, Wagusu ne ni Sinyanya. To jo Uyoma mane ni ka. Ma we have got jo Uyoma ma pod nitie ka be nyaka sani. Ma gichalo Wagusu to jo Ijiyok ong'e ni gin jo Uyoma.
manoseto ka before. Kane jo Wagusu biro ka to no riembo Jogoyoma ka. To few Jogoyoma mane related to Wagusu mane settle ka. No do. Moko no kendo no kendi nyigi. Moko ne nyikepe mane wege gi nonyuolo kaneka to gino kepe jo Wagusu ne gidong. Mane kaka ne Wagusu ochako settle mos. Gweng' ma Wagusu umbe landore kod tim mane. Nen kama ni kunye goldi. Koro kaka dhano ne yakweni mopogore ne giromo kaka ne gikunyo goldi ma center ni odhi olokre kaka gold mining center. To things have changed. Gold sani kunyo kadhi piny ahinya. Gimwang'eyo ni nitie wealth man nitie Wagusu ka. Ni in every home. Ng'ata mokunyo kadhi piny. Gold nitie. Onge ng'ama nigi lad ma onge gold. Gima watimo ka en watimo mining en gold. Ma ng'enyne ji tiyo kae. Dongruok mage ma jogweng' makae nyalo kwano e ngimagi nyaka ne gweng'ni ne chakre nyaka sani. Kan wang'iyo dukni nitie matin kabisa. To gi sani koro dukni ng'eny. Nam bende nena gima ne lowo mana matin, sani koro nam nitiere. Wan gi fish banda kachicha, rech nitie, wanyalo kawo rech wauso. Goldi bende sani osadhi ma o develop maduong' ma sani wan nyaka gi kwene miluoke goldi mang'eny kabisa ma ikelo loche biro ka to kelo cyanide ka to pod giluoko, wan be pod wanyalo uso cyanide go watere kwende ma watime lynching mantie around kwendegi. Chon ne dho nam ne en kama notimo saka to notin. Koro dho nam ni en nam mowuok e lek, ok en nam mar aora. Koro adier man kende ni gima sani waneno to ber mohingo kaka ne wanenre e ndalo machon cha. Sani lokruok nitie. Sitima obironwa kendo sechegi wanyalo yudo kaka watiyo e area wani, wanyalo wang'o dirisewa kaka chon ne onge. To gin dongruok mage magigombo mondo mede gweng'ni mondo gweng' obed kod lokruok. To gima nyalo wacho ni security to pod watin go nikech timbe sani odwa ng'eny. Atong' ji gibeti mara kia kama nade mai odwa ng'eny. Omiyo kanyo ta nyalo wacho ni sirikal mondo med konyowa mondo arito bed maber. Insecurity ras to gi kaka neno Wagusu ka ole jo county government onge gima gi provide go, lakini but juko to gijuko gima gi konyo go onge. Research mapok otim negi maber. Kendo power ma ng'ato nigo manyalo kunyo go manyaka chop kama gold nitie e matek, nikech most cases one gold dwa chako iyudo piny kabisa. Opogre ga bimbo michako gold gi malo kama to koro iyudo support nikech in gi pesa kidhi piny. Nyakwaramogi mana kaka nanyisi ni wuothe kine an nang'eyo mano Wagusu mar bando, to kawuono an kachiel kodin wang'eyo nondo mar gweng' ma Wagusu mayudore e Central Sakwa Ward e Siaya County, ma bende gie thuolo ni kiwinjo ni an ja Sakwa Wagusu ting'eyo ni to kanyo nochakore nade, to nonro mare gi gunde nowuok kure. Ka ok kamano Nyakwaramogi, erokamano kuom bedo koda. Kik idhi mabor, juma manyien bende arwaki kendo e chenro machalo kod mae. Nyinga Millicent Adhiambo.